wanyisi ni jatende duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka timo limbe mare e kaunti ma Kisii, limbe ma bende nochako odiochieng' manyoro. Igeno no biro bedo kolimo Kisii, Nyamira kanyakla kod kaunti ma Migori, limbe motieko odiochieng' ma Kinya. Gisani jafwambo mar kaunti ma Kisii Crispin Otieno oseikre mar twak kodwa. Chris, kinyalo mna winja amose ni misawa matut minyalo nyisowa kotenore kod limbe mano mar Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mamoko mag Azimio gwenge ma Kisii dibed mane? Misawa awinje yo makare antiere boma ma Kisii kama okij makawuono jatelo mano mar duond burano mar Wiper ochako limbe mare makende mar ndalo ariyo e kaunti ni ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Nyamira, kendo gisechako romo mar jopiny e kaunti ma Nyamira okinyi makawuono kama mopogore kod romo ma timore boma ma Nyamira. Odhi yawo kendo nyaka apisi mano mar Wiper kaunti no ma Nyamira, to kanyo gidhi chimo nyaka Kiroka kama bende gidhi timo romo kod jopiny. Kaito gidhi chopo e boma ni ma Kisii mano kar saa 6:30 kama bende gidhi twak kod jopiny e chuny boma ma Kisii. Kaito gidhi mano nyaka e chiro no mano mar daraja mbili ma bende nitiere e town ni ma Kisii. Thorwat en mana mar romo kod jopiny kalure kod weche mosebedo katimore Thurka, kendo gidwaro ni mondo gimed tego mano duond burano mano mar Azimio One Kenya. Inyalo paro Kalonzo nochako limbe mare gwenge mag Nyanza mandala de kochako kod mano kaunti no ma Migori odiochieng' manyoro kama ne gintiere gwenge ma Kuria, kuma bende ne giyango ne jogwenge go ni gitimo kar ma ginyalo maneno ni Kuria bende obedo kod kaunti margi. Omiyo romo makawuono bende timore kinde manyoro kane Kalonzo ochopo kaachiel kod jotelo mopogore opogore moting'o nyaka mano jatelono mar duond burano mar DAPK mano Eugene Wamalwa notimo romo makende kod mano gavana ma kaunti ni ma Kisii midhiambo manyoro Simba Arati, kendo wageno ni jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ni ma Kisii ang' ne riwre kod Kalonzo Musyoka limbe mare ma odhi timo boma ni ma Kisii, kendo kiny pod entiere e kaunti ma Kisii kama ochano timo romo kod jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ni ma Kisii mondo mi ging'i kaka ginyalo tego duond burano kinde ni makoro jatelo maduong' mano mar Azimio One Kenya Raila Odinga igeno ni dhi yudo nafas makare mar telo ne riwruok mano mar pinje mag Afrika. Omiyo ka ang' ochopo e boma ni ma Kisii ang' ne watudre kodu kendo wanyis jowinjo magwa mag Ramogi TV gino ma Kalonzo wacho, kendo limbe no odwaro ni mondo ang'o ma jopiny otim, kendo bende josiasa kata jotim nonro mar siasa wacho ni mano limbe ma Kalonzo mosechako e kaunti duto ma pacho ka na moko kuom mise moketo maneno ni kinde ma Raila bro yudo kom mano mar riwruok mar Afrika, mano duond burano mar Azimio One Kenya bro bedo kod thuolo makare, kata bro Raila bro bedo ka odich e gwenge mano e pinyno mar Addis Ababa. Gibro dhi nyime kod telo mar Azimio One Kenya kendo gigeno mar kawo lochno e kinde ma yiero biro timore mano higa mar 2027. Miyo ang' wawegi kanyo warito Kalonzo mondo chopi, kendo ang' watudre kodu kendo mondo wanyisu gido ma Kalonzo wacho kaluwore kod limbe mare mar ndalo ariyo e gwenge gi mag Gusii. Erokamano ahinya Crispin Otieno, wawinje e yo makare kuom chiwonwa ler kotenore kod limbe mano mar Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mar Wiper e kaunti ma Kisii.